advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Kamora mantie janeno mar Color TV no diambonero maber, diambonero mar tarik 9 dwe mar ariyo higa 2026 odiechieng' mabende piny dhi maber ka gie kinde gie kiwan kaendi e chino nero mano mar chal mar piga ka pili lungane Fred Mayaka en kaendi koda nyawadwa ilungane kaka marwa Tonsuba. Kwa kamarwa gino ni weekend mari ne ber weche ne beyo tuke mopogore nikech wan mana ka e yor weche go iko mag sports ne jaerano ero mar Color TV jaerano ero mar weche tuke mano mi wan kaendi odhiambo ni masani mondo mi wami mago ma updates matimore koni koda kocha kaka marwa weekend odhi maber nikech ng'eni weekend maonge weche go iko mag tuke kata tuke go iko mopogore mano ok weekend wan kaka jogo iko mabende ero tuke mopogore e pacho kaendi ka chiel koda ka pinje ma oko obro chao kanyo na chiel kachiel kotenore kanyo kod tuke ng'eny kaendi kaka marwa nitie tuke iko mag Mozart Cup mano tugi e giko dirani endi chieng' ngeso gi Jumapil parni ma en tugo no ero mabende chon iluonga ni FKF Cup kata kamano endo kane giyudo sir emomiyo noloke nyinge ni Mozart Cup parni ochakore ga gi time man piny e kanyo endi tugo gi tugo kuma bende yudore regionals mopogore kanyo endo ka bende tielo mokwongo an ga tielo no ero mar 64 kata round 64 ka bende ga knockout stage igo itidhi maka tugo mamodhi to udhi kanyo ende penalty achiel kachiel kendo yudo jaloche madhi round ero mar 32 oriwo timbego eko matugo league tugo eko matugo timbego eko matugo national super league tugo eko mabende tugo nyaka divisions mopogore kachiel kod regionals bende mopogore kaka marwa nitie duoko kaka tugo gi kino tugi nyoro ibiro ne waduoko go eko ma chieng' ngeso koso nduoko matin kadi an kaendi kod nges duoko machieng' Jumapil go neno duoko no ero mano machieng' ngeso mano tarik 7 kanyo kamano timo ero mar Amani Youth ne onyalo kanyo endo gola gonde 5 kuma chiel gi timo ero mar Kakamega Homeboys ka kuma chielo timo ero mar Kahawa Pride ne oneno matek lwete timero mar Murang'a Seal mano nyone gondo 9 kuma chiel ka kuma chielo timero mar Camel Park Rangers ne oneno matek lwete timero mano mar Ulinzi manyo nyone gola chiel kuom Limthi ka kuma chielo timero mar Rwafa FC Zetech University ne nyone gonde 2 kuom Limthi FC Dynamo gi timero mar Kibera Black Stars no wuok amodhi 2 kuom 2 kata kamano endo Dynamo ne ogolo Kibera Black Stars e tielo no ero mar mpira choma tielo 12 gonde 4 kuom 3 ka kuma chielo timero mar Limuru ne timero mar 3K mabende tugo e league no ero mano mar National Super League pacho kaendi no nyalo gonde 8 kuom Limthi kanyo endo Pwani Oil ne onyalo kanyo endo kod Kariobangi Sharks gonde 7 kuom Limthi Naivasha SYFA ne onyalo kanyo kod timero mar Mfalme gonde 2 kuma chielo timero mar Chemogo Posta Rangers ne ogoyo gonde 4 kuom Limthi kuma chielo timero mar Zoo ne onyalo kanyo endo Bondeni gonde 5 kuom Limthi ka Denmark ne onyalo kanyo endo Magadi All Stars gonde 5 kuom 2 ka tugo machielo Dero FC mawuok Siaya County no neno matek lwet Gor Mahia Kogalo mano nyone gonde 2 kuom 1 mane chalo tugo mane kinde ng'ato gi wuode kanyo ro kuma chielo timero mar Embakasi United Kenya Police ne onyalo gol 1 kuom Thika Kamaro kamano ka chal kenyo kanyo timbe mano ka jomoko nyalo jowete kendo nyalo gi gonde modhuro kaendi king'iyo jomoko ne go jowetegi kagima ogiwuok e piny machielo bana kaka bende mano ma chieng' ngeso abro mi kanyendo mar Chieng' Jumapil janeno mar Color TV Chieng' Jumapil weche no bedo maliet mokadho timbe mopogore round mar 64 to kod 4 jogo ma bende dhi round mar 32 kod 2 ibro winjore to gin ng'agi ni janeno mar Color TV Githurai All Stars nonyon kod Bandari gonde 3 kuom 0 kasto RVNP
no ka modi gin gi Gucha Youth modi mar ariyo ko kama kata kama nido negi dhie penalties kama bende nogo RVNP gonde ang'wen bich kuma ng'wen kasto gituru no nyon kanyido koda ka KSG Ogopa gola chiel kum nono kasto bende Wisdom Soccer gi Mara Sugar no kanyira modi mar gonde adek kuma adek kata kama no Wisdom no dugo golo kanyido Mara Sugar tielo kata piramendo Mara Choma petela parko dario mane bende negi gogi gonde ang'wen to kuma adek Shalimar kachiel koda ka TBM Health mano kanyendo bende TBM Health no gogi kanyendo gola chiel pan TBM Health yamana Kisumu kandi yes tinero matugo timlu tikego ikomag division 1 kendo yamana kajulu kandi okema kasto results kachiel koda ka KU Hardnuts results no matek kano logi kanyo gonde ang'wen kum nono kasto BMC All Stars kachiel koda ka Rasvas BMC All Stars no nyono kanyendo Ravsa gola achiel kum nono Salion City kachiel koda ka Oinopsos no lo kanyendo Salion City gonde ariyo kum nono kasto bende Kip Chim no lo kanyendo Plentek kanyendo gonde adek kum achiel Complex no neno mateke lwedo mar KCB gola achiel kum nono Turi no go kanyendo koda team mabende luongo ni Chabavia Lions kasto bende Muhoroni Youth no go kanyendo Mofa gola achiel kum nono Commons no mateke lwedo Shabana gonde ariyo kum nono kasto Naivasha Police kachiel koda ka Bidco United Bidco no nyono kanyendo Naivasha Police gonde ariyo kum nono Mwea United nono mateke lwedo Tusker kasto mabende Mugik mabende Oganda mathoth kabisa ne kerito nyalo bedo kamano luongo ni BB Bread kachiel koda ka AFC Leopards no ne matek to kuoka amodhi mar ariyo daka mar 90 kasto gide kanyendo penalty kasto bende no gol kanyendo AFC Leopards kaka maro kenyo kanyendo tukegi kikanyo ako tugido kantie timbe moko mabende samoro ne jowetegi beto ni ane kanyendo matin kana matimbe mane do madongo mane li kinyo kanyo timero mar Tusker kinyo kaka timero mano mar Mwea United tugo kode mangiso ni en tugo bende rechini dia mudi nikech Tusker no gimana goda de kuma ariyo to Tusker ni league maduong to Mwea en tim mabende samoro yoro kumoro mapiny timero mar FC Leopard ma tugo mabende samoro no makodhoji nikech FC Leopard no wuok amodhi kendo ne gin ma gikungo loyo kata kamano endi jogi ekino chulogi igondego iko mapiyo piyo kane gidhi penalty jatugo mar FC Leopard mano go penalty mogik no riembo winyo kata no bayo winyo kanyo endo ogo mipira malo winyo machamo chele mudugo gol kanyo ogo mipira malo ingeni gima bende oganda mathoth okung'eyo kabisa team mabende chalo kaka team mabende ne na kanyo kaseche moko oken team manyalo yudo loch moro amora team no eko obiro koridore to team matekcha obiro ne wan matek but we ng'eyo kata ka ntiere kata players moko mabende yudo kata kaseche moko we kata ne saba gichap gi players mabende seche moko bedo ga sub pile but nikech samoro coach kata japuonj maduong' ma team nendo seche moko neno ni samoro team en team matin koro wamie players mapoko bedo kayudo time maber yes wada ni moko kuom kaka tukegi kilo bedo obro chaka nyoko tugo nero mano bede kinde gore gi dero yosi tugo neno tu Kisumu ka ndi Mamboleo complex wang'ane to gore gi dero no chalo nade en tugo makane ng'iyo tedo ka gor no ingo dero yosi mang'eny kata kamano endo ne gewito chances modhuro kendo ne giwuok kan ne giloyo mana gonde ariyo kendo wale ka tugo nendo no obedo Aero FC wakiwa na jezi yellow alafu vijimiana ma captain wote wawili wakiwa wanaambiwa utaanza na kabisa kwake jezi nambari 23 pale Levin piga ngoma safi. Mashabiki wanauliza Galo wanatafuta nafasi, kumbuka ndicho nja wa Jomo hatari ile hatari. Gor Mahia wanatafuta goli, namna gani inakosa kuingia. Kogalo wanawinda magoli ku hatari kwenye lango kule, cheka namna. Ben Samuel hapa vipi, unasema bwana tuna pressure, akijaribu kupinduka pale. Mark wanaleta kuelekeza kwenye la futi sijui 8 na ngapi. Tena wanagia Kogalo, cheka na nyavu. Kogalo wanapata
wametafuta wakapata. Namna gani? Kapena anasema siachi nyuma, siachi. Goli moja kwa Kogalo, goli moja kwa Kogalo, anapata goli moja, anaweka timu yake mbele. Cheka na nyavu, Okolo Wannington, Kogalo tena, Kogalo, Serikali, Kogalo, Kapena anapeana kule, lakini hakuna mtu wa anajaribu kukunja pale, 1 2 3 pale mchezaji Hesbon Alai, bado ndio pale bande, anaruka, anasema balozi, unaona ngome inacheza. Odhiambo Frank anapiga mpira mrefu huko. Haya, hatari, hatari, hatari. Kijana Ebeneza anasemaje? Haya, chonga ngoma kule, goalkeeper hatari kule. Origa anajaribu kuweka tena, wanapiga lakini ngoma inapigwa juu tena, kata kule. Origa anataka Manga kana chalo kindi Gor Mahia gi tim noero mar Dero FC mawuok e kaunti noero mar Siaya. Komachielo coach mar tim noero mano mar B-Bread ni endi kaka maro en tim noero mar Kayole Stars machon bore Nairobi gitu regional league. Kanyo endi boro Nairobi kocha endi kata kamano endo negi loyo kanyo endo kabende coach margi ne mor kabisa, kabende jagol margi ne jagol no bende ntie club ni endi mar FC Leopards kinde mokalo chien. Embe no miso mor mare kabende giwacho ni sani endi kuro gidok mana timo rako mari konere ikrok ne round noero mar 30 kod 2. Ong'e kaka ne giloso bang' ka tukgi gi FC noendo ne orumo. Lakini mpira ubadilika. Okay, B-Bread ni timu ni formerly Kayole Youngsters. So tumechukuliwa na kampuni tukashukuru. So hapo kakuwa na motivation kidogo, na mpira wa vijana wameanza kucheza mpira nzuri. Unashiriki ligi ya regional. Moment ya kupiga counter attack zilikuja kadhaa but hatukuweza kuzitumia. So kuzuia kwetu ilikuwa nzuri. Ndio pia wamefunga. Sipendi kuongea sana kuhusu officiating but naweza taka nione baadaye ndo niweze kuiongelelea. But imekuwa mechi nzuri, tunashukuru sana kwa wachezaji wetu. Wachezaji wangu wamejituma sana. Pamoja na technical bench, kazi wamefanya the whole week, imekuwa kazi inaonekana. So kimbinu mnasema mmewazidi? Naweza kubali tumewazidi kidogo, tumewazidi. Maybe ilikuwa hata hizo bao mbili ndo wapate, ukiangalia level maybe ni mchezaji hajai kuwa hapo. So naweza sema ni mistake. Tulikuwa tunaitarajia kwa hii focus, tungoja opponent anakuja next tujipange naye. FC Leopards is a big team, ni timu kubwa na tulikuja na heshima kubwa, tuliwa respect. Ni kama venye walianza game pia wao kidogo waliona tunacheza daraja ya chini sana, sasa hawakuwa na ile motisha kusukuma game vizuri, na sisi tukatumia nafasi zetu tukawahi mapema, na ndio hivyo game ikarudi chini. Naweza sema huku chini kuna talanta sana, ni venye watu wapati tu nafasi, lakini huku chini talanta ni mingi sana. So ningeomba makoches pia kwa hizi timu kubwa waweze kutembea huku chini wakuze talanta pia, juu talanta iko. Naweza sema tofauti ni kuwa huku juu at least mtu anakupatia hiyo time na space ya kucheza, lakini huku chini mzee ni mvurugano mwanzo hadi mwisho. Nang'ang'ana na vijana wanakimbia, wana nguvu, ujue wanakimbia vizuri sana. So mimi naweza sema ushindi leo imetutia motisha, tukirudi kule kwa mazoezi tutarekebisha yale makosa tumefanya na tuone itakuwaje hapo mbele. Mara chalo kanyo ndo kama chielo timu mar Police FC kaka nwangisi cha ne ochwado kanyo ndo timu machielo gola chiel kumling timu mar Embakasi kanyo ndo tugo mabende ne bedo matek ni Police kata kamano ne gido gol kanyo ndo mabende ne okonyo gi mar tielo machielo ne katugo nendi ne chalo bende wabiro winjo kanyo ndo kaka coaches go ikubine ne oloso kanyo ndo kaptana anaanza chini ya mguu wake Jeremy Otieno, anza Masinza, Enoch Masinzo anafanya FC wale Embakasi United amepata kuona lango la mwenzie, malango bado ni makavu. Haya, anafanya kipande cha muujiza pale uwanjani. Victor Otieno anawapatia burudani mashabiki, wanajibu na matokeo ya Harambee Stars. Ulaya wanatazama, bara la Asia wanatazama. Sikiza hatari, anapigo ngele, anajibu, anachanjo gogo. Abude Hamis Omar ana maximize kwa ile kona yake. David Okot anamaanisha Embakasi tunafanya kazi poa, so ni exposure ndio tulikuwa tumewaleta. Kitu yenye haiko work venye tulikuwa tuna mark set piece, hiyo ndio imetusumbua sana, but nashukuru sana vijana wangu
Second half venye tumeongea kwa dressing room wamekuja wakaifanya poa sana. Na unaona second half tuja consider. Nasema game ijakuwa rahisi vile kwa sababu unajua ni timu ya chini na vijana wengi wanakuja wakijua wanacheza na wenzao ambao wanacheza ligi ya juu. Kwa hivyo ukiangalia unaona walijituma, lakini kwetu sisi tunasema tulitaka kushinda na kusonga mbele kwenye raundi ambayo inakuja. Kwa hivyo ndio muhimu mkubwa kwenye mechi za tournament. Nasema mambo mengi mazuri ambayo tulitaka kuyaona tumeona. Ukiangalia tulitaka tuwe na clean sheet, moja wapo kitu ambayo imekuwa poa. Tulitaka defend zile set pieces za opponent, tumedefend poa. Lakini labda umaliziaji tunasema hatujakuwa vizuri jinsi ambavyo tumetrain. Kwa hivyo kwenye mazoezi tumeyafanyia mazoezi mazuri, tumefanya finishing kwa siku nyingi, tumekuwa tukifunga mabao, lakini chances zimekuwepo lakini hatujaifunga. Kwa hivyo ndio kazi kubwa ambayo tuko nayo, kurudi kwenye uwanja wa mazoezi tena tuone kama tutapata hizo magoli. Tunataka tufunge magoli kwenye ligi pia. Kusema kweli ukiangalia timu yetu ya Polisi, ukiangalia usajili, ukiangalia kiwango ambacho tuko nacho, ukiangalia kila mchezaji, hamna shortcut. Ni kufika kwenye finali na tuchukue kombe kwenye tournament. Na pia ligi tunaipigania. Ligi pia tunaitaka. Sisi ndio defending champion. Kwa hivyo pia ukiangalia pale hamna shortcut pia. Ni kupigania tuchukue. Yes, manaka tukugo eko ne chalo beno kipi chamar Murang'a Seal kata kamane ndo kalore gisa kwa bingie pat chegilo team no ero mar Kahawa Gondo Chiko kumling thi kanyo endo kaka maro ko mere koda mago eko mag tugo eko mag zomo zat cup kendo sani kinyo kanyo endo aparo ni timbe madongo matugo league en mana team no ero mano mar FC Leopard mogwethoko modong te pani FC Leopard sani ne thulo mar ariyo to go gi team no ero mawuok e regional but kinyo kaka jatugo mar FC Leopard no go penalty ngeni penalty nitie teka ta style moro makino ka jatugo ochungo to ngisi ni gimoro amara nyalo timore either mpira no jagol nyalo mako kata nyalo goye oko to big maber seche moko nya timore en gik ma bende chalo kaka samoro nitie ka tugo bedo mano bende ntiere weche mag goyo punda gi bende seche moko nyalo mana bedo anyway Vido ka referee ma nini coach mar team no ero mar Bibred no wacho ni weche mag officiating okoda wenya lakini no koneno kama moko more kata kamano wacho no biro review kubro loso bang kanino kata kamano ero gitworo ne gitimo ikruok motegno pani season moro ka indi season ero mar 2024 bende Gor Mahia no lo gitimo ero mawuok gwenge go mag kadwa gam chumbi bende no gole mane tukigie tielo mokwongo kanino wabro ngene chalo na kanino kwa kata kamano ero timo ero mar nyiri mapacho ka indi Arambe Starlets under 20 ne onyono timo ero mar Tanzania gola kiel kumling thi tugomano tukanyo ndo la tukenero mano ma Ulinzi complex kanyo ndo kata kamano ndo en tugomane tek tweta kendo jaera magadhula no yuoro kanyo ndo karom gi kaka marwa kata kamano weche moko bende liekore no wuok e tok tugo ni endi kaka marwa ka bende coach no ma Tanzania Bakari Sime ne wacho kanyo ndo ni okomor gi pap mane Kenya otero gie kanyo ndo ka bende ne gigato tugo kanyo ndo ala tukenero ma Kasarani kata Nyayo ma bende wacho ndegi tuge to Kenya de okologi kamano ndo kata kamano kaka marwa kapoko ng'iyo maendi mathoth weche mag pewe pacho ka endi chalo ka gima Sport Kenya chalo ka gima nindo nikech pewe ma pacho ka thoth giricho kabisa moko bedo ka kata mana carpets koro maybe ingeni head coach ko kano wuoyo noneno ka gima nen gimoro mabende no bedo en kien wuon opinion mare ne chalo ka gima no bedo planned nikech no wacho ni pap ne ok ber to mane momiyo no logi kata kamano wacho ni girito gi dala ma Dar es Salaam mabende tugo machal kama dhigo tarik 15 mano mar dwe mabende wantiere ni kao Kariambo kabende pewe chal mar pewe pacho ka ni seche moko okobed maber seche moko ido ka jogo kuma bedo chungne weche mag tuke geng'io mana national stadiums kende kasto bende hali mar gido kata mana national stadiums wendo kaka maro sane king'io kanyo ndo tugo mano tugi e kinde Nairobi ndo biro ng'io bang'e gi Casablanca kanyo ndo pap mar Kasarani iwacho ni pionge lumo to chalo romantor kana kata maning'eni tugo mane tugo ne club no mano biro ng'io bang'e but king'io kanyo endo pewe mapacho ka endi chal ni Sport Kenya nendo kendo mang'eni biro to wadong ndalo matindo bago AFCON kendo wach ni nego bene ng'io maber kanyo kata mano wabro wuoyo mane bang'e endo kanyo wang'e kaka tugo ni no bedo ka bende kocha sani gi kelo loso ka bende koro sani ng'io mana tielo mar ariyo mabende dhi tugo Dar es Salaam kanyo ni to dhi chalo nade Iwa Badirko Moranga hatari kwenye lango Badira huko Moranga hatari kwenye lango
kushoto huku. Jitahidi. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza wapinzani wetu kwamba wamecheza na wamepata ushindi. Lakini cha pili kwa wachezaji wangu kwa kufuata vizuri maelekezo na tumecheza vizuri kama away game, tumefanikiwa. Lakini kikubwa ni kwamba approach ya game yetu haikuwa nzuri kwa sababu ndani ya dakika 10 tumekuja kurealize hali ya kiwanja sio nzuri, na niseme wazi kwamba Wakenya na nafasi ya kufanya mashindano makubwa, lakini pitch hii haiko rafiki kwa kucheza mpira. Kwa hiyo niseme kwamba plani yenu imefanikiwa kwa maana ya kutuweka katika uwanja kama huu ambao haustahili kucheza football katika level hii, kwa sababu Kenya mna viwanja vingi vizuri. Lakini yote kwa yote, mechi haijamalizika, mechi imeenda Chamazi. Tulikuwa na approach ya kupata matokeo sare ama tupoteze kwa margin ndogo sana ya magoli. So tumefunga goli moja bila. So I'm happy kwamba I'm sure tunakwenda kurudisha ile goli moja na kupata matokeo mazuri. Kwanza tunakwenda kwenye surface nzuri, kwenye pitch nzuri ambayo kila mmoja anafahamu tunacheza mpira mzuri. Nimesema Kenya sio kwamba hamna pitch nzuri, but mmefanya kusudi kwenye ambacho mmekifanya. So that is fine kwamba mmepata goli moja bila, lakini to me na miashua haliwezi kumpeleka sehemu ile goli kwa sababu timu yangu haikucheza katika kiwango chake kwa sababu ya pichi si nzuri na pichi ni mbovu. So tunakwenda katika pichi nzuri ya Chamazi, kila mmoja anaifahamu. Goli 1-0 kwa timu yangu ni goli dogo sana. Kwa hiyo tunakwenda kurudisha ile goli na kuna matokeo mazuri. First tunashukuru God kwa point 3. Tulikuwa home, tulikuwa tuna chase for maximum point. Tunashukuru God tumeipata. Ijakuwa game rahisi. Tanzania is a good side. Majority of the players wanacheza senior team, walikuwa WAFCON na senior team last year. So for the girls, they've done a good job, and looking forward, we have something to protect, we have something to defend, so we'll still work harder. Yeah, at times players mna push for training, they give you what you want, you see they are ready, but ikikuja kwa game maybe 1, 2, 3 chances, maybe wana miss. Player kikuonyesha kwa ready training, definitely utampatia game. But hatuwezi mcrucify you, maybe ali miss out chance, but it's something you can correct. Yes, we got a lot of chances, but going forward tutatry sana to utilize. Yeah, Winfrida is a good player. She knows how to take 1v1. We had planned, we didn't know she will not start, but of course we planned to play the entire opponents, but we tried to manage her. She's speedy and she's good. Yes, she got some chances, but at least of my players I can say they tried to manage her. She did not get a goal. That is the Yes, mano coach Jacqueline Juma kachiel koda coach mar timero mar Tanzania sime ne oloso kanindo bang tugo ne. Obro nyon to tielo mara dhi chalo nade. Kane gi yuago wach pap to wadhi nyon to dhi chalo kod gi nade next time. Koso koro gi kocha bende tim na pap kopo ne woi kocha be ginya wacho ni mano pap bende ne rach. Wadhi nyon lidhi pali ngat ma okalo kanindo aparo ni biro ngado tika kachiel mar dhi tugo ikoma World Cup mbende tugo igani endi kanyo indo. Koma chielo kapoko ka yo maro moko kaendi tugo ko ma CAF Confederation bende no tugi gi kod rani ka timu mar Nai Boys kata Nairobi United which no ko bedo go maber kendo banka timu no mano mar Wydad Casablanca ne nyone kanyo gola chiel kuom limthi gol no bende koronomi timu no mar Nairobi United Nai Boys pododongi thuno no mar beach pool magintie no mar ba kapo giro point mora bang tugo tuke maromo kanyo beach pani gi tugo giro gi tugo achiel kanyo nyalo paro ka timu no mar Wydad no logi gonde adek e tielo mokuongo tugo mabende no tugi e pinero mar Morocco. Tugo no mabende ne tek to etaka bende coach mar timu no kata jotugo eko mag timu no mar Wydad pani to thoth gi kaka marwa no tugo eko mag chama no bag pacho kaendi ne timu no mar Morocco. Ne gi ywak ni ala tuke no ma Kasarani mane gi yudo ma bangu mana ma thuolo mar dweche auchiel nyaka ne tugo eko mag chan opogore gi pak mane gi tuge chan kanyo endo ma endi biro kawacho ni Paulo endo to lum dwaro pi maratari kanyo endo gino ma bende koro le mako doge kanyo endo bende wacho to Kenya timore gi pap nade nikech kane gitugo Kasarani kane gi representative no mar Morocco tugo ko mag chan kane gitugo gi eki no gineno ne Paulo endo pogore kanyo endo ka bende koro wacho ni Sport Kenya chalo ka gima nindo eitigi nikech pewa pacho ka endika motingo ulinzi polisi ko gin pewa ko bende kinyo gi sane bende koro Kasarani pak mabende na chel kompe madongo pacho ka endi iwacho ni pioge kata kanyo endo mabende nyalo ole lum kanyo kaka maro kapo nyo resal gieki kata giwe mano ang'o nyalo bedo ni timore en mana ne gimora chiel ne migao mabiro chune weche mag tuke kata tuke mopogore Kenya ka endi nitie gik mang'eny kabisa ma ok ging'i kachiel koda tuke mathoth kabisa mabende iweyo oko. Nitie gik mang'eny kabisa mabende uje bende ng'iyo, but in short okwa value
tuke Kenya kaendi. Koro en kwayo makende ne miga mabiro chune tuke mopogore pacho kaendi mondo ng'e chak rango matut kendo malong'o mondo kendo mapiyo weche go kuma tuke mopogore nitiere kanyendo gima bende no mako dhoga mabende bro wacho kanyendo mbele kanyendo weche go kuma pool. Yes. Ka bende gima bende chak timore kanyendo ni ananyalo wacho ni kiwuoyo kanyendo kata kiweyo ni miga mar tuke nego bende ng'iyano timo ang'o. Kaka maro king'io peyo ma pacho kaendi stadium kolose nego bende lose ne adhula kata ka ne sports awach kamano ino ne weche go iko mag tuke to pacho kaendi bedo ka stadium swagi kima bende samoro sa gur tent kata ema e dier pap kanyo endi ng'eni ka ji wuothe lumcha to luno bende nyalo mado mana rumo kanyo koro mago gik mabende nego bende ng'iyo e pacho kaendi moko kuom duok mamoko timero mar OSAF ne onyalo kanyo Joliba gonde ari kuma chiel ka Singida Black Stars ma Tanzania no chwad kanyo endo gonde gola chiel kuom limthigi timero mar CR kako machielo San Pedro ne onyal kanyo koda USM Alger gonde adek kuma ariyo kako machielo Otoho do mawuok e piny mar Sudan ne onyalo kanyo endo Stellenbosch gonde adek kuom limthika timero mar Kaizer Chiefs ne ochoro timero mar Almasi gonde ariyo kuma chielo Zesco United ne onyalo Zamalek gola chiel kuom limthi mane tugo mane tek kako machielo timero mar Azam ne onyalo kanyo endo Maniama gonde gola chiel kuom limthi ma koro nyiso ni pule ni kinyo kanyo endo timero mar Wydad ne kanyo koda points apar koda ariyo timero mar Azam nigi points 9 Maniama bende poro ngi points 9 kanyo ngi pani chinga chende timero mar Maniama Union owuok e piny mar DRC Congo bende nchero kanyo endo points timero mar Wydad ma nyiso ni timbe adek gi kika motingo kanyo endo Azam Maniama ka chiel koda timero mar Wydad pod manyo tiko ina nyang'o weche ni kinda Azam gi timero mar Maniama wadhi ng'eyo to chalo nade pani Maniama tuki mogik ema dhi ng'eyo to gidhi tielo machielo koso chalo nade gidhi dugo kanyo koda timero mar Nai Boys kanyo endo tugo mabende ibro bagi e mbele kanyo endo mago kutana kanyo koda tugo go mag CAF kanyo endo kendo wabiro ng'iyo ni to dhi chalo kodgi nade kanyo endo wadaka yweyo marwa kaendi ma okwongo duogo to biro dhi nyime koda tuke mamoko mabende pod waikore e chenro mano mar chal mar piny mera kete kaendi achiel kachiel ka bende mbui mar Facebook biro luwo kanyo achiel kachiel YouTube bende luwo kanyo @Kala TV ka Facebook marwa en Kala TV live. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together.
Yes, machini kendo wadhi nyime kanyo yore makare gi chenro ni endi mano mar chal mar piewe kapod watai kai ndi pan wadhi nyako mol sa par kod ariyo ero ma midhiambo. Kaka marwa wach mano mabende warge mesa kendo. Kamachielo bende janeno mar Kala TV weche go mag pool. En wach mabende nalo mokuchira kati chana osema kodhoji kabisa kabende nyalo paro polisi mabende no odhi mogo joko bende nego pool. No mogo gi sidang mane en gimo banko oganda mang'eny kabisa. Ji mang'eny kong'eyo ni tuke mag pool bende nyalo ting'o ng'ato malo kendo en tugo ma opuodhe kendo tugo mabende nyalo tugo kamora mora technical table nitiere. Yes. Kabende parne Kenya kata piny Kenya kandi kata pacho kandi ochopo finals. Mano mokuongo chakre ne piny chakre mano kanyendo mag tuke go mag Africa kata tuke go mag pool mag Africa. Mano korka wa Keini kachiel korka korka jomachuo kata kamano jomachuo notieko thuolo mar beach to wa Keini no ilo kanyo loch maber mokadho kanyo ndo yemro makare kabisa. Kabende tuko go mabende riwo pinje mantiere Africa kandi team mar chuo notieko thuolo mar beach. Kabende team mar wa Kenya ochopo finals. Jareno mar Kala TV kabende parni president ma bende chung'ne tuke ma pacho kandi mano president mabende luongo ne Ben Ndungu bende no kwayo serikal mondo mi ong'eni kata bende oting tugo ko mag pool malo pacho kandi nikech en tugo mabende osebedo ko owechien malich mokadho. Kabende inyalo paro kanyo endo ni Kenya bende ochopo piem mano endo mar piny mangima mano mar black ball ma ibiro timore kanyo tarik 10 kata dwe mar 10 higani eki mar 2026 London kuchocho endo. Kabende obiro bage yomro makare kabisa. Kabende Kenya bende chwalo kwayo margi mar bago tuke makamano iko mar higa ma biro. Yes, mani galero mar gana prario kuda buru ikanyendo kaka maro bana kaka wacho no indi ngeni chon ne wacho gani pool ko yudi kama pool ituge pool to mano gino ero mabende wacho nenga girwa koche di kunego ma wakoche tuge but pool en tuge mabende sala puodhi kenden kanyo koda federations mare pacho kaindi mano bende ni neno ka noka ondamo ne polisi go kuma bende no monjo ganda go kuma ne tugo pool go kuma Geldorete koche chain wonyo ka team ni endi kata mana ka jotuge kilo loso kendo ni miso mor bare kane giduogo pale team ero mar wa Kenya no duogo kanyo koda medina ero mar silver kata kamano ndo chuoche ne kodhi go maber kata kamano gingado tiko madhi tuke gi eki mabende dhi tuge piny ero mar England wonyo kaka ne giloso bang' duogo pacho kaendi. Nilikuwa nacheza pool kwa shule, tunaenda tournaments but sina ile exposure. Sijui kuna mahali naweza enda tournament kubwa, sijui kuna mahali naweza pata coaching. So when I came to know about this girl, akani introduce kwa my captain now, ndo nilijua kumbe pool inaweza nipeleka mbali, kumbe pool inaweza nipea pesa. Our mental strength was already intact by the time we were going, and with that it just needed to prove on the table. So when it became hard, we kept on believing and we kept on using the strategies that we had prepared. Okay, ideally we had two ladies who had gone ahead. So we had to bring in reinforcements a bit later. So we had a team of 4. But once the other ladies came in, that's when we knew we had it. And the 4 actually won their first game with 1 man down. So once one more lady was added, we knew here we can actually even take this cup. Yes, kakabaro kwa dhi nyime kanyo endo kapo kwa ng'iyo tuke mambo wako kata tugo nero mar softball wada ng'iyo tugo eko mag rugby mabende no tugi giko dira pacho kaendi kamano team nero mano mar kata na tugo nero mar Enterprise Cup ma en tugo nero mar agoko mabende riwo klepe pacho kaendi mag agoko kae tugo nero mabende tugo kanyo endo iga ka iga kabende nyalo paro ni en tugo mabende iga mokalo team nero mar Kabras emano kawe kanyo endo kendo gino defending champs mar tugo ni endi pali tugo agoko pacho kaendi tinde thothne do ne timbe ariyo en team nero mar Kabras ko Kabras to team nero mar KCB tugo gi kilo tugi rang'iny nero mar quarter final kabende koro sani endi timbe mar mang'wen no ng'ado tiko mar dhi nus final mar tugo gi kamano team nero mar Kabras mabende ejosir loch nonyono kanyo endo Kenya Harlequins gonde kata mana points 40 kod 8 kuma 10 kod 3 kuma chalo team nero mar Menengai Oilers ne ochwado kanyo endo Nakuru RFC gonde kata mana points 20 kod 8 kuom lengthi ka no script nonyono kanyo endo Strathmore Leos gonde kata points 20 kod 7 kuom 10 kod 7 ka KCB ne ochwado kanyo endo KU Black Blood gonde 60 kod 2 kuom 7 kabende koche
mar tim no mar KCB ilo kanyo endo ni Andrew Amonde ne oyango ni gi kore wang ni maber kendo gin gadier ni wang ni ginyalo loyo komedi ndika bende Fidel Maina ma bende kata mana Bob Muhati ma bende captain mar tim yendi bende wacho ni kok margi makare e mano miyo giyudo loch ma kamano ero bende koro to girito mana rang'eny mabiro kanyo koda tuke mamoko ma bende gitugo mag rugby pacho kaende parni KCB noko modo gonde magi kata points magi bang Fidel Maina ne oloyo kanyo endo hit mage ma okuongo kanyo endo e tugo ni endi kaka marwa ka bende tugo mar agoko ido ka embe sano makumach pacho ka indi malich ni won en gimingo ga goko ka kiwinje wacho kendo en gimingo ga goko kendo en nyaki chwar mogo maber kabisa kata kamano en tugo mabende joma ng'eny okay aran munda kite kama indi mondo mi janeno winje onene maber kata maber en tugo mabende inyedo ka joma ng'eny okwere but ng'ato koere to ere odonjo nete mane tugo maragoko mar rugby mane tugo mabende seche moko ido ka kata ke piem mopogore mag national mabende kata mana jok mabende siro weche go kuma goyo punda ido ka mano tugo mabende gi miyo mijinga ahinya opogore kanyo koda ka adula mano migweyo wanyalo kadero ka coach mano Andrea Monde ka achiel koda captain mar tim no mar KCB Bob ne oloso bang tukgi koda tim no mar KU Black Blood. Whether at home or at the place, it's always a tough opposition. Despite the team they feel, there is always that rivalry, the Thika Road Derby as they call it. It's always a tough game playing against them. So it's a game that you have to come all 10 toes down and make sure that you put your best foot forward to make sure that you win, because they always bring their best game and we have to match up and get something else on top so that we can get the win. Considering the introduction of the regional side, the Uganda side, I think it's a good opportunity. It's a good thing. It's a good step for the regional competition, for the game to grow both within and the Uganda side. Considering we are just neighbors, and for the regional perspective, it's a good step. But then I'm not so sure how the whole thing will work out, because personally I feel it needs a lot of funding. So yeah, I hope it turns out well, and we're looking forward to it. The moment you step into that field at the Den, it means pressure. There's always a high expectations, owing to the fact that so much is given for us to thrive. So pressure is always part of us. It's just having the tough conversations, keeping everyone accountable, and having that constructive criticism whereby you tell the person the right thing, what they were supposed to do, and have that match-up day in, day out through the week, making sure that everyone is up. I think the new faces are people who are fitting into the program. We did it intentionally to do the signings because we knew where we wanted to keep our depth and to be able to keep new players coming in. So it's a matter of us just ticking the boxes and bringing them in to just get into the program seamlessly without having issues. I know we are having big games coming, so for us it's just to focus on how we can build our team and be able to go out and present ourselves well. This is an opportunity that has come to once in a lifetime. Having boys going to play locally with a local club in Uganda, or the Ugandan side coming to Kenya, it's a great opportunity, and it's a big eye opener for the 15 side to see guys getting that East Africa competition. I think most of the players will be able to grow. They'll be able to get the efficient number of players that we need every 15 players to have in every season. So I think it's something that is welcome, and we'll be able to see how we're going to be able to compete. For us, it's just to focus on ourselves, get a proper team that will be able to present us and be able to present the bank. So we are working very hard to have ourselves into that finals and see. Yes, mano Andrea Monde parni ngene tugo ne Shujaa tugo kanyo endo bende ne tim no mar KCB kapok no bedo coach kata ne pok obedi tugo yeke no mikoro no bedo coach kanyo endo mar tugo no ero mar agoko wadhi nyime kanyo ko kamarwa kama chilo bende janano mar Kala TV mano kanyo donjo tugo miluongo ni softball kama bende National Youth Service no yudo loch maber mokadho janano mar Kala TV mano weche kata tugo mar softball NYS mano mpira mar joma chuo norobo kanyendo team kata kama ka tuke gi kino ne chalo NYS gi Mulis noiro kanyo loch mar kata season mar ganario prario kuna beach season mar ganario prario kuna beach prario kuna uchia kabende NYS norobo kanyendo J Quat gondi apar kuna chiel
kuma ariyo mano e semi-final 1 kasto bende kuma Wakini kata kum nyidendi multimedia norodho kanyo Dedan Kimathi semi-final 2 gonde 11 kuom ariyo. Kasto finals NYS norodho kanyo endo kod multimedia kama bende NYS norodho gi kanyo endo 13 kuom 9. Kasto third place kata kanyo endo number 3 nolar kanyo endo kod JKUAT kaachiel kod Dedan Kimathi kama bende JKUAT norodho kanyo Dedan Kimathi gonde maroma 16 kuom 10 to kod achiel. Kasto bende kanyo endo finals kuom Wakini kanyo endo Mulis kaachiel kod Infinance kanyo endo Mulis norodho kanyo endo Infinance gonde 11 kuom 3 mane final korka Wakini. Gintuge kwa kama bende jio kiage mang'eny kitugo noero mar softball, kitugo noero machielo mabende. Yani gintuge mabende pacho ka ande kad ne gibedo introduce kanyo. Kinyo softball kaka kituge, ichalo kaka mida tuge ka hockey. Token hockey e kanyo endo ka bende. Tuge gi bende jogo kama bende koro chung'ne tuge gi bende sani kwayo piny owacho mondo mi oket maino margi mar gero pewe mag tuge gi kendo ne gi bero weche go kuma tuke gi endi bende mar ting'o malo tuke gi korka rowere matin. Wanyalo kanyo endo kaka ne weche chalo kotenre gi tuke gi Bat vibaya tujabat kama like venye tunabatingi leo imekuwa chini kidogo na pia fielding hapo kwa ground balls tutafanyia kazi. The secret is continuous play. Yeah, like baseball, they have this community league which has been started by VBUDIT. Softball as a continuous league. So the more they play, the better they become. So last year we had 2 qualifiers, the senior women World Cup qualifiers, U15 and U23. We were not able to be number 1, but we are moving there. The main problem of softball and baseball in Kenya is the facilities. And we've gotten a good partner who is assisting us to construct facilities. So they have done 2 very good diamonds here at Jomo Kenyatta. Yes, mago kakane chalo gitugo iko mag softball kanyo ndo bino no tugi gi kodira ni endi. Kwa kuna mago iko wada ido ndege kendo wada nyaka pingo iko mag sungu kwa jaendi kamba bene tuke no tugi. Duoko no ero duoko mopogore nja nyiso jayara mag Arsenal. Embui mar Facebook acha indi ni kikugeno kuongo Liverpool. Wano watugo kendo waloyo samwaero ne giweni wawuondo gi kanyo endo kendo en tugo mabende jogo iko mabende koro chalo ka gima ne obedo kod alit kaka marwa ginjo erego iko mag Arsenal nikech thothgi nodhi e tugo ni ndika support Liverpool. Thothgi ne wacho mane wan bang Liverpool on loan kata kamano weche no kobedo maber gi club no mar Liverpool kama bende Man City no nyone gonde 2-1 e kanyo endo kata kamano duoko mawoko kaka maro weche ne chalo nade chieng' ngeso kata kwa duoko mag tuke EPL gi kodira ni endi English Premier League mano EPL pinjego iko mag Godiero team mabende no chako kanyo ali kickoff ne kanyo team mar Manchester United kaachiel kod Tottenham. Parni Uganda mathoth ne wuoyo ka wacho ni Tottenham manini pok noloye ali kickoff but kata kamano endo Manchester United nolo kanyo team nogo ma Tottenham gonde 2-0 ka gol mokwongo nolo kanyo kod Mbeumo kasto gol mar ariyo nolo kanyo kod captain Bruno Fernandes. Kasto bende team mar AFC Bournemouth kaachiel kod Aston Villa noromo kanyo amudhi mara achiel. Parni Aston Villa bende no lap doge ndong kendo poro lap doge ndong kabisa kendo lap doge bubni ne kaw ligo nogo mar Uingereza. Kata kamano kanyaka sani osebedo kigoe kendo godru kanyelo kasto Arsenal no otugo kanyo kod Sunderland. Ka bende joma ng'eny kabisa mane wacho ni Arsenal ok dhi timo maber game ni kata tugo ni iki. Kata kamano Arsenal nogoyo kanyo Sunderland gonde 3 kuom 0. Kasto bende kama chielo en ni ka indi kwa ng'iyo ka indi haraka ka indi Burnley kaachiel kod West Ham United. Burnley noneno matek West Ham United bana West Ham United ochware kanyo gonde 3 kuom 0. Kasto bende Fulham kaachiel kod Everton maindi bende mpira mabende kata tugo mabende Uganda mathoth kabisa nong'iyo sana jogo iko mabende ero weche iko magoyo ponda ang'iyo kanyo joma ng'eny nomiyo kanyo Fulham but kata kamano endo Everton norodho kanyo Fulham gonde 2 kuom 1. Kasto bende Wolverhampton kaachiel kod Chelsea iluongo ni The Blues norodho kanyo Wolves gonde 3 kuom 1. Kasto Newcastle kaachiel kod Brentford kama chielo mabende ng'eni jogo iko mabende keto mwandu nokodhi maber
mana kana poni keto ovi kata gol kanyo maber nyalo dhi maber. Newcastle noneno matek, ne ndala noneno matek e lwet timo nogo mar Brentford gunde 3-2. Leeds bende pano gocho chieng' tich abich gi Nottingham Forest kama Leeds nochwalo Nottingham Forest gunde 3-1 kaniendo. Kaka moro kapok wang'eyo kaka tugo mar Manchester ne chalo kata kaachiel kod tugo mar Liverpool. Tugo kind Fulham gi Everton. En tugo no bende oganda mang'eny kata an korka pacha ng'eni Fulham dino Everton. To ng'eni Everton sani endi nitie timbe moko bende korado go. To kel Manchester kanyo endo ineno kanoloyo kanyo endo Fulham gunde 2-1. Kita nyo tugo mabende chak nobuoga sana. En tugo mar bedo kind Brighton gi Crystal Palace. Palace osebedo ka suwa kata kamano endi chieng' yeni ne giwuok kod aloche. But tugo ma anoko buoga en tugo mane kind Newcastle gi Brentford. Newcastle bende kisang'iyo form mar sani ok en koda form maber e league. Form ne ok ber kabisa league. Kasto bende Crystal Palace bende kosete bedo kata maber. Yes. To kuom awe marach kata maber to alore nin kanye. Awe marach kata maber Crystal Palace noyudo loch margi gol achiel kuom nono kendo kane nyoka ka jagol ne sele nen koda haja mabende mar kao kata mana marido loch ma chal kamano endo. Mano e kaka bende weche ne chalo. Wang'en kaniendo kaka tugo mane nyekini Manchester United kaachiel kod Tottenham ne chal